Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagomba ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech waseng'iyo kendo wasetimo nonro jolony bedo setimo nonro ni ngima maduong' kata mwandu maduong' mokalo en mana ngima makare. Omiyo ndalo duto te chenro mar penj laktar wacho ni rit ngimani e yore duto te manyalore. Ani luonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wantiere studio ka adhi miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en nyakanye olonye weche mage kae ne modhi miwa twak moweyo odiechieng' ma kawuono. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi, an Nyarongo Kamagambo. Alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wabed gi ngima makare, wageng' tuoche kata wathiedh tuoche. Gi dho ngere nutritionist kata public health expert. To kawuono ni wadwa wuoyo kuom chiemo makare ne nyithindo matindo. Nitiere gimoro miwachoga, nitiere ga wach moro mijawachoga ni inyalo tiyo kod chiemo e geng'o tuoche, inyalo tiyo kod chiemo e thiedho tuoche. Kachiel kod ngima makare. Tiende ni Nyakwara Mugia Jwang' in gimichamo wanyalo tiyo gi chiemo e geng'o kaachiel kod thiedho tuoche. Wantiere kod Dr. Phoebe e studio ka to kawuono wadwa keto maino kuom chiemo makare kuom nyithindo kaachiel kod nyithindo matindo nyaka higni 5 dweche 6 nyaka higni 5 kaka ginyalo chiemo kendo mondo gibed gi ngima makare kaka dwarore. Gimomiyo wabedo gi twagni odiechieng' ma kawuono nikech ang'o? Wabedo gi twagni ka wa build up from gilungo ni World Health Day ne un gi wendo kae manoa Kisumu director. To nowacho maber ni backbone mar society kata ngima maber mar society en chiemo maber mar ng'ama miyo to gi ng'ama nyathi matin. To wawacho ni kwa ng'iyo Kenya sani wasetimo maber mokalo e hingo weche meke dhodho nyathi kende ma ok wakiko gi gimoro e dweche 6 mokwongo manyiso ni exclusive breastfeeding. Wasebedo ka ontiere atamalo kendo nitiere improvement. Mana ni koro bang' dweche 6 to koro atamalo nodok piny. Kang'iyo utafiti yudo ni 22% kende kata atamalo 22 meke nyithindo ema yudo the bare minimum madwarore chakre dweche 6 nyaka higni 5. Bare minimum ofulo ni gine ma giyudo chiemo makare kata imiyo gi chiemo makare kaka dwarore monego bed ni miyogi. Kendo wasebedo kwa wacho Ruth ni ka nyathi onyuol sana chakre ma obed conceived kata ma mak ich ne nyaka obed higni 2 iluongo ni the first 1000 days iluongo ni window of opportunity. Manyiso nitiere gik mang'eny mwanyalo loso kata mwanyalo loso e kindeno mondo nyathino obed gi ngima makare. To achiel kuomgi en neno ni tok dhodho nyathi dweche 6 mokikiko ne gimoro amora. To koro idwa chako nang'o? Tere kaka odwa chiemo maber mondo dong kochako skul kata kochako dhi skul to tegno to kendo bende ochiem maber manyalo konye e higni mabiro nikech ngima miloso sani e bro konyi e higni mabiro. First 1000 days Nyakwara Mugia Jwang' owacho kata ni ngima miloso sani mise miketo sani foundation ma iketo ne nyathini e diere ma pod oyom ni ma ema bro nyiso kaka ngima ne bro bedo e ndalo mabiro kata ngima ne mar tich ngima ne mar somo ngima ne mar dak ngima ne duto te ichako kod foundation kata mise mar chiemo makare. Iwacho kata ni dweche 6 mokwongo gima daher mondo mi wang'e ane seche monego beni wachako introduce kata seche mwachako golo nyathi e chathuno kende to wachako kete e chiemo masolid. Mai wacho ni Kaberto mokwongo onego wang'e ni en 6 completed months. Ok ni samo chako dweche mar 6 kodhi tieke mano 6 completed months kata ndalo 180 days nyaka ne nyuole ndalo 180. Koro ka wachako kamano en mondo waketo pod wasiro kwa wacho ni kata nyathi oselomo dweche 6 kamano chamiyo cha pod nitiere gi nutrients kata kony madhi miyo nyathini kata koponi wadwa chako miye chiemo moko. Kapod nyathi en dweche 6 chamiyo miyo gimiluongo ni 100% nutrition. Manyiso ni atamalo 100 mar chiemo moro amora ma nyathi dwaro oyude chak mar miyo. Nutrients te nyaka pi modho oyudo. Koro kochopo dweche 6 nyaka higa 1 chak mar miyo chak kende miye only 50%. Manyiso ni atamalo 50 kende ema oyude chak mar miyo. Koro onego beni omedo gi chiemo moko mondo kata ka odhodho chak min gi to en gi madili mabro konye mondo odong maber obed gi ngima maber kako medo dhi higni mamoko. Koro wacho ni ka ochopo dweche 6 to wachako nang'o? Mokwongo nyaka beni wang'iyo nyathi mondo waneni to be oseikore mar chamo chiemo moko. Ikruok mokwongo en higa kata mana dweche 6 kosechopo 6 completed months nyiso ni oseikore. Mano ende ndalo ma nyathi bende chakore puonjore bet. Chakre higni dweche 5 nyaka dweche 9 koro nyalo bet kende ma oko sire gimoro amora manyiso ni oseikore. Kendo neno kata ka ikalo chiemo mbele ne to dwano luku ma chiemo no dhiye to oyaw kata dhoge mondo tem ka gima omuonyo. To be kiketo
ketone kit gimoro e dhoge to en gi ability mar muonyo. Kapod otin tineno kong'udho reflux, odhiro lewe oko kodwa ng'udho pod okia muonyo. Koro kineno kodwa muonyo to kendo kineno ka coordination meke wengene gi lwete gi dhoge, yani onyalo kawo gimoro, oneno, koseneno to kawo, kosekawo to kete dhoge. Nyathino oseikore ne dwaro machiemo mamoko kiriwo gi chak thuno mar mingi. Ntiere ga nyithindo moko ma samoro ikore ka dweche 6 pok ochopo. Samoro en dweche 3 tineno koket sup mar omena, tineno kosechako luwo kikombe, odwa no kawo gimoro amoro, odwa no kete dhoge. Ma nyathini oseikore kipache to dende pok oikore koso. Mano nyathino nyiso ni o develop maber. To nyalo bedo ni ben curious. Tingeno iyudo ka gimiwacho ni mamiyo ji mang'eny chako miyo nyithindo chiemo ka gin jo dweche 6, dweche 4 3. To kendo nyathi momi chiemo moko dweche 4 3 go mine jawacho ni nindo nikech oyieng' maber to lokrone pok obedo ma strong. Oyieng' maber to kochako miye chiemo kapok odomo dweche 6 to koro ng'eny ni dhi e clinic thieth ich diarrhea, tuoche mamoko koro bedo mayot mondo donji. Koro kata kobedo gi ranyisi gweko, mama wacho ni ranyisi mokwongo manyiso ni nyathi oseikore mar chamo chiemo moko en dweche 6, 6 completed months. Koriwore gi gik macho kaka bedo piny to giluwo kuma chiemo dhiye kamano. Omiyo kata kineno komanyo chiemo, kata kineno koluwo dano kete dhoge to kik imiye ka dweche 6 pok oromo, nikech ibro keto chiemo e dende ka dende pok oikore maber. Daktari adwani wawuothe mana mos matin kuom nyiriri machuok mokalo. Wang'e ni to e dweche 6 gi system ne lokro ne iye kata yore mar golo oko onyalo bedo maduong' kata matin. Ang'o matimore e system nyathi e dweche 6 gi? Erokamano, dweche 6 system nyathi lokro ne koka chako riwore maber. Kendo the stomach size kata iye 6 months ochalo kineno glass mar pi nusne manero the capacity. Koro kako medo dhi mbele kaka capacity mar iye bende medore. Emomiyo wacho ni ka nyathi ochopo dweche 6 to nyaka wang'i gima wamiye. Mokwongo ka en nyuka to obed nyuka ma thick madongi kijiko ma kata kituomo gi kijiko ma to odongi kijiko. Nikech ka ng'imiye nyuka maliw to dhi pong'o the stomach. To ka gastric osepong' to koro onge odhi yudo mana nutrients matin gi pi modho mang'eny. Koro wawacho ni kokwongo chieng' ma koro miyo dwa chako miyo nyathi chiemo to ochak gi staple foods. Wasebedo kwa puonjore ka nitiere kidienje mang'eny. Nitiere starches and cereals, nitiere pulses kata mana oganda gi, nitiere alode, nitiere olembe, nitiere tong', nitiere chak. Koro ochak gi starches kata mana gi staple foods. Starches ofulo ni bando, mchele, sorghum, millet, rabuon, rabolo. Koro kochako gi starches ka dweche 6 nikech ka wapidho nyathi matin kata kwa chako miye wang'iyo ga gik moko 6. Mokwongo wang'iyo frequency. Ni odwa chiemo didi e odiochieng'. Ka nyathi ja dweche 6 to ok onego kase gi chiemo mang'eny nikech iye pod tin. Kato pod yom. Pod yom. Lumbru ne kata mana digestive tract chako kategore maber. Digestive system ko kategore nikech chak yot. Digestive system ne system ne nyalo rege mayot. Mar ariyo nyaka ng'i variety. Nito ka chako miye ere variety madwa miye to kendo variety no emosemiyo emachando wa Kenya ka kinyo statistics 122%. Gichudo ka nyathi chamo variety mar chiemo achiel. Ochamo rabolo moki gi mchele, rabolo moki gi waru, rabolo moki gi gimoro kata mana nyuka mar bando. Koro variety achiel. Koro ka variety achiel ni yudo ne nyithindo koro ok yud madili madwarore. Madili ma nutritionist wacho ainyama yuago ne nyithindo gin iron, medoremo e del, gin madili kaka calcium matego choke, vitamin D bende konyo absorption mar calcium, madili kaka zinc. Zinc bende konyo mondo bed gi immunity kata mana ratego mar del mondo gore gi tuoche. Kendo bende nitiere animal source proteins. Koro mar ariyo wang'iyo gimiluongo ni variety. Mar adek ka wapidho nyathi matin wang'iyo amount kata quantity. Kaka wacho ni ok imiye mang'eny. Dichiel. Kaka nyathi ma jahigni dweche 6. Wakete dweche 7. Dweche 7 koka chako chiemo. Diriyo kende orome. Diriyo odiochieng' orome nikech pod odhoth. Miyo chak mar miyo pod miye 50%. Koro mana ni koro dhoth ne dok piny. Nyathi moko konyuol to dhoth frequency mar diboro kata dipagariyo within 24 hours. Nyathi ma dweche 6 koro dhoth ne dok piny. Onyalo dhoth diboro kata mana diuchiel. Mondo mi nafas mar chiemo mamoko. Koro kochako to kijiko 2 romo. Kijiko 2 ni en kijiko 2 marang'o? A staple food. Staple food ofulo ni
nyuka to ka en nyuka to obedo nyuka moriw gi gik moko ariyo kende ok oketo omena oketo oganda oket soya oket njugu mana gik moko ariyo ka en bando tirege gi sorghum ka en mchele tinyalo riwe gi millet gibed mana gik moko ariyo to koro imiye kijiko ariyo madongo ka orome ata sitting to bende nyathi inyalo observe koro kaka wang'iyo picha wa mwakete screen noero inyalo neno ka consistency kata mana thickness mano chimo mopoto maber kata kaka ole moko dong e wiye koro manyiso ni inyalo losne nyuka cha inyalo losne kata mana mchele mopoto inyalo kata losne rabolo nikech staple foods rabolo motedi kata mana machielo no en rabuon mokik gi carrots to wachako ni ichako gi chiemo achiel nikech nyathi matin kawo muda mondo ong'i gi chiemo mondo chame mong'i kode koro ichako gi chiemo achiel i observe ndalo moko ariyo koka adek kokiketo chiemo machielo mondo inene nyathino okaw chiemo e kidieny mayot kendo ok bi chande e yore kaka allergies. Adwani mondo mi kapok wadonje allergies kanyo to wang'iya ne kar riwo kidienje ariyo mag chiemo kata mag gik moko e nyuka ka en bel to en bel gi kal ka en mchele to nyalo bedo mchele gi gimoro to iwacho ni kiketo mena oganda kod weche makamano thothne wahero ga kiko gik mang'eny e nyuka nyathi ikawo kacha olayo ikawo kacha njugu ikawo kacha omena ikawo kacha njugu ikawo kacha bando ikawo kacha bel kata inywando gi kamoro achiel tiwacho ni ma en nyuka nyathi ang'o miwacho ni gibedo beda gik moko ariyo to ok magi duto te gimokwongo miwacho ni gik moko ariyo mokwongo en gimiluongo ni nutrient absorption nyathi chon kata wan wamadho omena okigio oganda to kigang'o to king'iyo oganda kitedo oganda ruth oganda kawo muda mane mondo chiegi seche mathoth to nyuka cha tidhi tede marom nade seche matin manyiso ni nyathini dhi yieng to kata yieng to koro nutrients monyalo yudo e dende bedo matin madini ok donj sana madini malal ahinya ka wakiko chiemo mang'eny en iron to iron deficiency anemia ema chando nyithindo mang'eny mamonogi dongo makelo gimiluongo ni stunting kata bedo nyadundo moloyo kaka jowetene gin nitiere nyadundo moko ma kuom familia nitiere nyadundo moko bende ma kuom malnutrition emiwacho ni the first 1,000 days nyalo correct stunting noero koro mokwongo en nutrient malabsorption mar ariyo bende and that cooking time manyiso samitedo godo chiemo noero nyalo bedo ni mang'eny kaso bende nyalo kelo digestive problems nikech iriwo kata mano mena go ganda ogiwinjre ga pile tidwa miyo nyathi to ganda no en group soya koro wawacho ni sana kata mana tedo nyuka to itedo kasa moro ng'ato tedo nyuka to tedo gi chak koro ber ka itedo nyuka manyuka ochiek kanyaki iriw gi chak to ichako nyuka chiek to chak bende murore machiegi ti imeda kikombe matin nikech bende nikech kichwako go chak nigi calcium to nyuka cha nigi iron calcium gi iron kobedo mix kata koted kanyo achiel to gi bind koro iron cha ok chop kuom nyathi mane nitiere e nyuka wa mantiere screen ni mano ero millet ma very nutritious in iron koro kikawe titede gi chak e kanyo idhi ketho iron mane nitiere iye ndalo 1,000 mokwongo first 1,000 days mano en mise ma iketo ne nyathi makapono ni tugo gi ma ato gi ma nyathi ni ok dhi bedo maber iwinjo kaka daktari wache ni ka ber dweche 6 mokwongo odhodh exclusive breastfeeding kaito bang'e ichako keto chiemo mos iketo chiemo mane chiemo ma staple kaka kuom ranyisi nyuka ma wantiere godo e screen ka to ok inywand gik mang'eny mokalo inywando mana gik moko ariyo kochuno tiwacho ni tok ndalo ariyo kokikelo chiemo machielo kokiketo chiemo machielo koro kaka wang'iye screen ni nyuka wani endi opoto mano bende kijiko achiel maduong kijiko mar tablespoon koro nyathi ma koka chako chiemo tablespoons kata ariyo orome ariyo kata adek to chiemo diriyo odiochieng manyiso ni ang'i mondo miye nyuka ni gokinyi kijiko achiel idhodhe koso kijiko ariyo kata kijiko adek to odhoth kendo ang' godhiambo ochako yud nyuka ni nikech ka nyifunde gi chiemo to korko chako to obro ng'ok kata moko koro bro mana dhi at waste kaso koro kitimo gima kamano bende gimoro ni responsive feeding bende dok piny responsive feeding tinde bedo introduce nikech ndalo machon ni chuno nyithindo gi chiemo kani imbo ka gi Ruth ikago nyathi nyuka ichuni gi thuon koro ki ochuni chiemo gi thuon kamano to nyathi dongo kan gi negative attitude towards chiemo iro kata jomoko osebedo maduong' to kodwar nyuka nikech experience mano yudo kotin koro gimilongo ni responsive feeding ofulo ni iwuoyo gi nyathi imor samimiye chiemo ti concentrate to kendo kan concentrate observe ko yieng to weya ang' ichaki miye samoro ok chune
maendi oromo nyathi ma jaigni 7 diriyo jadweche 7 koro ma after 2-3 days ichaki keto staple machielo ichako gi nyuka imiye nyuka odiochieng' mokwongo odiochieng' mar ariyo odiochieng' mar adek oseng'iyogo koro ichako kelo another staple food inyalo kelo loso rabonda teda monywas maler maber kata mana waru monywas maber mano bende ndalo moko 2-3 imiye pod ong'iyogo koro koseng'iyogi mano to koro ichako enrich manyiso ni ichako medo gik moko kendo madili ma e nyuka inyalo medo butter kata mana margarine kiketo margarine e nyukano to idhi konyo nyathino mana matin mondo oyud gimiluongo ni fat soluble vitamins wasebedo kowuoyo kuom kaindi wamake makakanyo kiyiena ok en gimifundogo nyathi mitielo godo nyathi ma chakre okinyi kijikni 2 oromo kaito bang' ndalo 3 iloko ne chiemo machielo bang' ndalo 3 iloko ne chiemo machielo seche mimieno iwuoyo kode ti observe ing'iye seche mi observe ing'iye ni ang'o ming'iyo kuome kapo nono ni nenang'o to nego beni we chiemo no kata kinenang'o to nego beni dhi nyime gi chiemo no mago gimoko mathoth bire kidieny mar 2 omiyo kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang' kik isud kata matin. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Anakwa ni mondi ng'won na kiye. Gimora mora ka tek mohinga an. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Phoebe wang'iyo chiemo makare kuom nyithindo ma pod tindo tok dweche 6. Wang'iyo kacha ni tok ndalo 2 ndalo 3 tinyalo loko chiemo. Tiwacho kacha ni ing'iye i observe tiwuoyo kode. Ang'o seche ma ing'iye ni mi observe ang'o gini makineno to nego beni chich ni chiemo ni ok ber gi nyathini kata ok nego beni medo miyo nyathini. Ok sana ka ichako chiemo manyien ting'eni nyathi matin mondo ong'i gi manyien kawo muda to dwani mondo oyud assurance kuom
ng'ama pidhe ni chiemo no ber kendo chiemo no nigi manufa. Nikech ka ipidhe to iyo wang' idhao obro neno ni chiemo kare ngi momento go beni ichuno godo ji. Koro observing ineno ni omonyo chiemo maber okochok. Nikech nyithindo mang'eny ka imiyo chiemo to idich chiemo ok wiye nikech ka chiemo wiye ka chiemo donje windpipe to nyalo bedo marach. Koro mane gimo mitimo gimoluongo ni responsive feeding kendo responsive feeding no bende konyo mondo nyathi odong kohero chiemo. Koro nwawacho ni sama ing'iyo chiemo nyaka ing'i frequency. Koro ka ichako dweche 7 kata dweche 8 frequency diriyo oromo. Ka oromo dweche 9 kodhi towards 1 year to koro frequency cha imede koro imiye didek to kendo quantity kata mana amount bende lokore. Koro kano chako ne kijikni 2 madongo norome at one sitting. Manyiso no chiemo gokinyi kijikni 2 mar nyuka kata rabolo orome kendo godhiambo 2 kata 3 orome. Kochopo dweche 9 kodhi 11 to koro ichako miye nus kikombe glass mar modho picha half of it. Koro manyiso ni iye chako dongo kendo iye chako yawre mondo oyud chiemo. Koro frequency bende didek. Koro nyalo chamo mano gokinyi, onyalo chamo gimoro at lunch time kod godhiambo. Koro nwacho ni introduce chiemo achiel kachiel. Osechako gi nyuka oseng'iyogo. Koro kel another step of food bende ong'i godo. Nyalo bedo budho monywas maber obedo mathik kata mano obedo mathik kaka ne wawachecha. Osechame ndalo 2-3 oseng'iyogo. Kendo kichako iparo ne nyuka cha bende kaso kendo iketo rabolo. Manyiso ni iketo chiemo achiel kachiel mondo ong'e nikech en oseng'eno odhodho thuno kende. Kaso kendo bang'e koro ichako enrich gi ofulo ni koro imedo ne gi madili moko e iye mondo koro kik gibeda step nikech lack of enriching ema kelo miluongo ni kwashako kata mana makelo gimiluongo ni marasmus. Kaka wanene picha wanoero rabolo kata mana fruits koro obiro bang'e dweche 9-11 kodhi towards 1 year. To samo chako to chaka gi step of food mano bende ntiere kanya paro ni mano ero juice mar pears to gi kaka wawacho pumpkin kata mana budho kata mana carrots kendo budho ntiere kidienje mang'eny kata mana sweet potato bende luongo ni rabuon pod inyalo loso ne mi mash. Koro kaka imedi nyalo medo chake iye kacha mani keto proteins nyalo medo bende jugu more kata peanut butter ikete ichak nyathi nyuka mar nyathi kata mana matin. Kendo bendo wacho ni nyuka chande koro podi nyalo enriche ka nyathi koro dhi towards 1 dweche 11 koro nyalo kata keto pumpkin seeds. Ka en goro achiel mar bando kata maniriwo gi millet to ijuko pumpkin seed matin koth budho mochiel matin mana mochiel maonge mo to irege go nikech pumpkin seed cha en gi fiber to en gi iron bende manyathi cha dhi konye mondo oger remo kendo mondo odong maber. Kata ka ukido pumpkin seed bende simsim bende ber iluoka simsim maler mimo kose moyo kiseton ki simsim ng'enygi gibedo gi kite koro kite gi low koro iluoko ma kite ka dhi piny kasi moyo tichiele mana maonge mo ti ijuko mana luti matin tiketo sami dhi regcha. Koro simsim no bende dhi medo nutrients kech gin gi group nongo ni nuts and seeds maketo the polyunsaturated fatty acids manyiso gin mo maber makonyo brain, heart kata mana organ development e dend nyathi. Koluwo koro kochomo dweche 11 koro ichako keto alode. Koro mana waru achiel cha koro ok en waru kende koro en waru to samoro en gi koro imedo ne alot. To sani pod dweche 11 pod ok onyal njako chiemo maber pod iregone. To kendo wacho ni sama wacho ni miye kata mana nus kikombe cha to kik ipidh nyathi gi chiembi nikech kipidhe gi sani michiemo godo cha to ineni biro yieng to nyathi ok yieng. Ber ka itokone mare owuon kaka bakul machal kamano nikech ka itokone kamano tibro ng'eyo no chame marom nade. Ibro ng'eyo no chame marom nade. Kendo wacho ni ka miyo nyathi chiemo koro kochopo 1 achiel kadhi kamacho to kik imiye kuon gi soup tiwe ringo nikech soup cha ok en ringo. Soup cha en mana pi labda kata mana gi chumbi matin to ringo cha pod kosechiek mayom tinyalo gola kata gi lweti nyalo ipile gi lweti kamano to iriwe gi kuon cha to imiye ochamo. Mwach moro ni seche machiemo ni tapidhe godo chuth mano wach majiwa e kabisa. Ineni bro yieng. Seche minjo kiyieng no tini pani nyathi oyieng. Kidieny mokwongo ni wacho ni wakacha ntiere madini kaka iron madwarore kuom nyithindo ni wacho kata calcium mabende dwarore ni wacho kata ne unje kiwacho madini ma zinc
bende madwarore. Zinc dwarore nikech immunity gin nutrients makonyo mondo okony obed kik tuoche goye mayot. Wacho bende vitamin D bende dwarore. Kendo madwarore kabisa ma nyithindo gi ok yud ga, nyithindo matin ne higni achiel, en animal source proteins bende dwarore nikech mano bende konyo gi mondo giyud giluongo ni growth and development. Wachaka ne gi zinc, chiemo mage kata gik mage maka okete chiemo nyathi mayom ni to bo yudo madini mar zinc ni maber. Koro zinc ni endi en proteins mandi luongo ni obed rech, obed tong, obed bende green leafy vegetables bende nitiere gi zinc kaka mano spinach, mchicha, skuma, kata mana poth. Mago chiemo man gi zinc. Kendo bende zinc dhi kanyakla gi iron nikech iron bende ka nyathi ok oyudo malong'o to obedo gi tin mar remo. Tin mar remo kobedo kuom nyathi to obedo miluongo ni iron deficiency anemia. Koro chiemo bende mantiere gi iron bende gin chiemo kidienje adek. Mokwongo gin chiemo moa kuom le miluongo ni flesh foods nigi iron. Maendi obed chiemb ring dhiang', obed liver, obed rech, obed gweno, mago nigi iron. Mar ariyo non-heme iron ma kuom legumes kata mana oganda, group mar oganda olayo, non-heme iron. En mana ni koro iron ma kuom lecha bedo motegno moloyo non-heme iron. Kendo mar adek mantiere gi iron bende gin green leafy vegetables. Koro ka nyathi mondo yud iron maber kuom oganda, to ber kochamo gi gimiluongo ni iron boosters. Iron boosters gin vitamin C. Manyiso ni olembe kata mana alode man gi vitamin C. Koro kochamo oganda to med gi machungwa, omed gi apoyo, omed kata gi nyanya bende very nutritious vitamin C. Ka nyathi maduong' kata mapera onyalo chamo mapera, very nutritious vitamin C. Kata mana bell pepper, bell pepper cha very nutritious. Kendo ka iron bende wacho ni o avoid gimiluongo ni iron blockers. Iron blockers mokwongo no wacho ni riwo chiemo man gi iron gi calcium kaka nyuka gi chak, mano mokwongo. Iron blocker mar ariyo en luongo ni coffee kata mana chai, gin gi tannin. Koro tannin cha didino iron. Koro ka nyathi osechamo chiemo maber to komadho gi medo chai. Wacho ni nyithindo matindo kik hera ahinya chai, kech chai chande duoko teko mar remo pi. Magi mon nyathina ni ohero chai, inyo nyathi. Ka en nyuka to mi nyathino nyuka mokete madini mamoko, ka en chak to we omadh chak kamano, to gimoro ni mi nyathi chai, daktari wacho ni kanyo wae kabisa. Yeno wakaw yueyo ka waduoge kidieny mar adek, wadhi ya online, kaeto wadhi go mbaka kodi mondo mi ka nitiere kod penjo moro amora tipenji laktar Romeo Kikisudi. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Awacho ni no kinyal chungo tich mar lewni no. Ino kinyal timo kaka ini dwaro. Enin?
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Tukatwanga jiwe zikatoka, tukapata mama amefinywa chini na watoto wawili. Ji 6 owito ngimagi kaluwore kod koth mapek manyochwe gwenge mopogore opogore pachoka. Further details regarding the funeral arrangements will be communicated in due course. May his soul rest in eternal peace. Ward Makari Obangi North nigi kuyo bang' jaod bura margi mar Ward Joel Munuve tho apoya. And we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali wanaofanyiwa uchunguzi. Taka kwenda hospitali wakasema imani yao inatosha na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Obila reso jotuo 57 mosebedo ka manyo change kanisa mar Melkio St Joseph Mission of Messiah Manirongo, Migori County. Ikruok dhi nyime ne ik mar Papa Francis mochan ni timore chieng' Ngeso jumani. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, wang'iyo chiemo makare kuom nyithindo, wang'iyo kacha gigo monego beni timo seche ma ichako keto nyithindo e chiemo, chagi chiemo achiel kati loko bang' dala 2 bang' dala 3 ting'iyo kaka o react kata kaka dende dhi kod chiemo ni. Gikidenyi mwadonje ni wadhi ya online mondo mi penj laktar, penjo mora mora minyalo bedo godo bed thuolo mondo mi ipenj daktari. Wantiere kod studio ka kendo bro duoki kaka dwarore. Daktari wathoro ga bedo kod nyithindo moko ma chiembgi tek mokalo. Itemo loko ne chiemo tinena nena ka uywaru e weche mag chiemo gi. Kaponi nyathi en ma iywaru gode chiemo, itime nang'o? Ywaro ke chiemo no kidwa ng'eni nyathi yware gi chiemo to gin gi chiemo giyiero mana chiemo matin kendo be ok gidwar gik mang'eny. Mokwongo wadwaro ni mondo wang'e na to appetite suppressors mage ma isemiyo nyathini. Manyiso ni gin chiemo mage ma nyathini chamo mosebedo ka duoko appetite ne piny. To chiemo mang'eny kabisa mar duoko appetite piny gin chiemo man gi sukari mang'eny. Kata mana juices, soda, sweets, biscuits. Ka nyathi omiyo gi chiemo kamago, to with time appetite ne bedo suppressed. Koro manyiso ni ok odwar variety meke chiemo moko. To kendo ka ochamo chiemo man gi sukari mang'eny kapod otin, to nyalo miye kilo mang'eny kapod otin. To nyathi kogamo kilo mang'eny kotin, bende kodongo to nyalo chande gi diabetes kata mana obesity bang'e. Koro mano mokwongo. Mar ariyo bende wabedo nyaka koro janyuol no bed patient. Manyiso ni kiko bed gi haraka koketo chiemo moko kendo ka nyathi ma osechako wuotho kata nyathi mosechako wuoyo matugo kata madhi school to koro involve e tedo. Nyise kata mani biru nyukani konya loso nyukani ng'adna konyalo ng'ado nyanya, yudo ka nyathi mobedo involved e process mar chiemo kata mana tedo kata iko chiemo no tineno ka ochame mayot. Kaso kendo tem manyo variety meke chiemo moko. Kata ka en mchele to kubeda da mchele lilo pile. Samori kete carrot moro iye kanyo, kete dania, kete kitungu, kata mana turmeric bende manyalo loso rangi. Nikech tere spices maloko rangi chiemo to begin gi ber moko eigi. Yeah. Yena mono miaka usimu. Hello, penj laktar. Oimore machiegni e penj laktar. Oimore. Machiegni wawinji. An gi nyathi moro ka mok mag nyuka. To bedo maduong'.
En nyathi marom nade? En gi dweche 9. Dweche 9 to komadhi? Nichake gi nyuka koso nichake gi chiemo mane? Nichake gi nyuka. Mananya daktari, en mana ni akwayo ni kaponono nigo simu titemo lero matin mondo mi daktari ong'e ponono ni chandruok nyalo bet kanye. Koro kiwacho cha ni nyathi mok madh nyuka tiweya kamano. Bedo matek matin kata kamano daktari nitiere mondo mi okonywa. Erokamano, owacho ni nochako gi nyuka to nyathi okoero nyuka. Wawacho ni ndalo mang'eny ka introduce chiemo to we mondo jok moko me ot bende ocham chiemo no. Samoro nyuka ni okete ni en mar nyathi. Koro jomoko chamo madho chai, madho gik machielo to nyathi madho nyuka. Koro oket ni jite seche mar nyuka jite madhe. Koro nyathi ng'eyo ni maendi kare gima jite chamo. Kaso bende nyal med madili moke nyuka no mondo omed ndadhu matin. Wacho ni kata kanya keto sukari to keto sukari kwa umbali mana matin. To be nyalo keto margarine mano wacho cha margarine cha bende mendo ndadhu mar nyuka. Inyalo enrich nyuka bende gi peanut butter kata mana njugu moregi. Irene, hello, penj laktar. Machiegni Irene. Technology mar kamiye kata ong'o kang'o. Ng'eyo ka nyatere klinik kadho to nyocho pot mondo atere hospital mondo ng'iye ane ang'o matime. Koro odende ok ber, odera adera. Koro daktari nokona na dhi Russia mondo ng'iye ane to shida ni kama nade, ok ochiem. Koro daktari no nyalo konya anena ni mondo koro anyalo konyo nyathi nang'o. En nyathi marom nade Irene? En nyathi ma sani gi dweche 7, omako mar 8. Koro nyathi nigi shida mang'eny mok ang'e ni koro daktari nyalo konya nang'o. Kaki wache no ilero matin, dweche 7 ka bero nego bed nyathi bedo gi kilo 8, between kilo 8 nyaka kilo 9. To olero maber ni ka nyathi chiemo to nyathi ng'oka. Manyiso mano nyathi ni dokethore mano nyathi manyaka dhi hospital. To beda ni Russia nitiere nutritionist kata mana jogo molonye weche meke chiemo madhi konye. Nikech idhi ng'igi miluongo ni assessments mokwongo midhi tim achiel kuom miluongo ni mid upper arm circumference. Ing'eyo ni to kilo ne chalo nade mondo girul gima iluongo ni acute malnutrition. Kech acute malnutrition cha en kilo matin moloyo kaka nyathi onego bed gi urefune. Koro koko bedo corrected chon to nyathi nyalo wuok kuom acute kuom moderate to donjo kuom miluongo ni severe acute malnutrition. To samoro counseling mana matin to yudo supplements e hospital nyalo konyo nyathi. Koro ka nyathi ng'ok, nyathi diewo, nyathi ok chiem, nyathi kimiyo chiemo to kodwar, kendo ineno ka kilo ne dok piny, mano nyathi ma ok ibed go deot. Nyaka odhi hospital mondo one daktari kendo ne nutritionist. Russia nitiere daktari meke nyithindo kendo nitiere bende nutritionist mang'iyo mano. Antiere kod Samuel kata kamana boduogo kuom nyathini wang'eni to debede ni ang'o matimore kuom nyathini. Samuel, hello, penj laktar. Yes, ma Samuel listener. Machiegni Samuel, wawinji? Dweche 6. Higa gi dweche 6. To osebedo ka ne ok ochiem, koro ka ne aweni pod othin mbele kosedhi motegno onyalo chako chiemo. To kogini to obiro chiemo lakini ok ochiem nyuka gini komiye ok otigo mana ka opore omadho mana chak, but gik ma tek manyalo konye gi ok otigo, then odhero. Kasto king'iye be iwe mani ok en normal. Koro asebedo kata apenjra ni anyalo konye nang'o. Ok en normal tiende nang'o? Ing'iye tine ang'o gini mineno kuome? Ok owuo. To en higa gi dweche 6 to kowuothi to bedo matin. Kasto lwete mamalo ok ni active kaka tiende otegno kendo nyagwigo sawa to lwete to kata imiye magimoro to dhi ngale. Un kanye Samuel? Gori.
Ero kamana inya Samuel, iwacho ni nyathino jaiga gi dweche auchiel to oneno ka nyathi odhero, nyathi bende ok chiem maber, bende ne ok otegno, ok owuoth maber, ok owuo maber, mano nyathi ma development en chien, to bende nyalo bedo ni nitiere acute malnutrition. Nitiere Migori Referral Hospital, bende kawe mondo itere mondo ong'i nyathino maber, opim kilone kendo timne test mondo oyud konyruok. Kata ka nyathi mitero kama iluongo ni Child Development Center, yani kama koro ing'iyo kidienje meke nyithindo mondo oteg fuondegi, bende onego ng'i, kendo samoro bende ok ochiem maber, koro ok oyud calcium, ok oyud vitamin D, ok oyud madili. Emomiyo wacho ni kwachako ni nyithindo ma ok chiem maber, ng'enygi donjoga acute malnutrition. To acute malnutrition ni jonyuol mang'eny bedo gi nyithindo e ot. To nitiere kony sana sana e public hospitals kidhi ka nyathi nitie gi acute malnutrition, either severe acute malnutrition kata moderate acute malnutrition. Ka en severe to nitiere gima imiyo miluongo ni plum peanut kata ready to use therapeutic food. Eno chalo peanut bata kama to okete e kalatas ma nyathino chamo. Mama timiyo ng'ato e osiptal. Imiyo ng'ato e osiptal kendo gintiere iluongo ni RUTF kata ready to use therapeutic food. Within 1 week nyathi osegain appetite kendo yudo ngima. Yena ka simu moro ka wadwa duogo e wach nyathini mondo mang'eni ni ponono ni nyathi nitiere kod malnutrition, nitiere kod chando kaka nyathi Samuel ni. To kotime gimoro amora en ang'o manyalo timo nyathini e ndalo mabiro. Hello, penji laktar? Yes, ma iwuoyo gi David Onyango ka nitie Nairobi. Machiegni David? Awito David. Kata awito David yena mondo madoka Samuel. Wach nyathini. Kaito wang'eyo kacha ne kapok akaw simb David, ne wang'eyo kacha ni ponono ni nyathini tiere kod chandruok mar chiemo kaka simbe mang'eny maseyudo. To jonyuol wachacha ni obro dhi maber, to onge gima itime kata kuom dweche 5, dweche 6. Chandruok mane mar rito nyathini e ndalo mabiro? Chandruok mokwongo marite en gimiluongo ni nyithindo mang'eny seche moko kata nitiere death kata mana tho, nikech ka obedo severe acute malnutrition to yudo gimoro ni shock, to shock nero hinyo nyithindo mang'eny kabisa. Koro ka janyuol osefwenyo ni nitiere gimoro mopogore kuom nyathini, ok omed kilo, emomiyo wawacho ni the clinic card, buk moro mar culture, ok onego rum dweche 9, en buk madhi nyaka higni 5. Manyiso ni samoro amora ka isetieko measles ma dweche 9 cha tinde nitiere nyaka malaria, kisekawe for 1 year, to after every 6 months onego beni dok e hospital gi card no, ki doctor nitiere kama gi plot kilo, manyiso ni koro gidhi pimo nyathini gineno ni to odongo maber koso odongo maber. Jonyuol mang'eny we at 9 months bang measles, koro ok ging'e kata in iwuon ok inyal ng'eyo ka nyathi dongo maber. Koro nitiere kony e osiptende meke public, nitiere nutritionist osiptende meke public, kendo nitiere dakteche. Kik nyithindo gi bedot, kech inyal timnegi kony, inyal migi yath, kendo inyal migi micronutrient supplements manyalo konyogi mondo kilo cha oduogi. To moloyo breastfeeding ok onego rum, especially bang dweche 6. Breastfeeding cha before 1 year pod omiyo nyathino nutrients atamalo 50. Manyiso ni kata ka ne ok ochiem maber to thuno cha pod nitiere gimoyude. Koro wadhi osiptal mondo wang'i ni to en ma ere kaka inyal kony nyathi, to ere kaka inyal konye bende e yo mapiyo mondo window of opportunity cha kik lalno. Gilbert, hello, penji laktar? Penji laktar, machiegni Gilbert. An Gilbert Ulika wendo ka. An ma ndalo mkubuke ni nyako ni mondo yo go fi go buku o cha buku go college ti go college ka. To ka wo na penje ne ya. Mini mo ka mo na to do ni pe mo ka ko ni mo nya pe tu siko cha ni nya pe mo anda siko nya cha nya pe mo anda. Ya bi ko ni ka bi cha kren cha ko nya pe nya bi ko nya pe ni. Bi ko ni mi ke tango go bi pe ni. Mini mo ka mo no bi pe do ka. Daktari kunjo maber, awinjo mana kiwacho mine matamore dhodho nyithindo. Nidang ko kina ngo mo do do mi findo ko gi mo maber. Mine tamore do bi pe mo ka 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 timon do bi pe ya pe go bi cha usiel. Bi tamore. Erokamano ahinya, wabro ndiko buk ma iwacho no Gilbert, erokamano. Koro mine madho tamore dhodho nyithindo nyaka wajiwgi kaka koro kwatimo kawuono ni ma ipuonjo godo nyithindo. Ng'ama miyo onego ng'e benefits mar dhodho nyathi dweche 6 ka onge gimoro amora mimiyo. Koro kaka wamedo puonjogi, kaka wamedo jiwogi, kendo jipuno bende obede e anyuola okae kende. Ka nyathi odhodho dweche 6 moko biyudo gimoro, kata mana ng'ama miyo bende yudo konyruok, ok obiyudo tuoche moko kaka ovarian cancer, breast cancer, ok obiyudo type 2 diabetes tek mondo oyudi.
nyathi modhoth maonge gimoro amora mimiyo dweche 6 mokwongo tek kabisa mondo dhiga osiptal. To kendo wacho ni en dhodho nyathi godiochieng' gi gotieno. Samoro bende mine nyalo wacho ni ok adwar mondo thuno lwar, to thuno pod biro lwar nikech iga. Koro dhodho nyathino konye kendo bende konyo ng'ama miyo mondo doge figa ne kata shape machon mane entiere kane pok omako kaka pok ogamo ich. Koro teaching gi training gi awareness ma watimo ni konyo mondo joma mine o embrace breastfeeding. Koro mondo ging'e ni ka gi breastfeed nyathi dongo maber, obwongo ne bedo mariek, kendo bende onge pesa modhi tiyo godo muro chak, ng'iewo chak mar powder chande otiyo gotieno muro pi nikech chak osemurore moromo e dho thuno. Yiena kawe simb Edwin ka twachak waduog koni. Edwin, hello, penj laktar. Hello, my Edwin. Thank you. Machiegni Edwin. Antiere gi nyathi moro Macha? En ok ochamo alot. Oyiero alot e bite oko. Ogolo alot e bite oko. To mano timo pile ka pile. Koro adwa ni mondo penj na daktari ni to ang'a miyo onyalo timo gima chalo kamano ende. Gimomiyo ogolo alot e bite. Yani kata ji ntiere mesa ni ji chiemo to ogolo alot e bite to keto tenge. To mano en timo pile ka pile. Koro seche moko wanyalo neno ni en gi motivation sama ji chiemo mondo mi ji chiem kanyakla, but mano en tim. Ang'a miyo mano nyalo timore kamano endo. Penj na daktari man. Iwacho ni nyathini rom nade? Nyathini rom nade? En higni 3. Higni 3. Yeah. Erokamano. Ruth Amor, kawuono joma chuo go simu mang'eny e weche meke nyithindo manyiso ni wadhi maber. Ka wakawo ngima mar nyithindo joma miyo gi joma chuo to nyithindo dhi maber. Koro nyathi magolo alot ni endi tema nena ted alot no e kidienje mopogore. To wasebedo kwa wacho ni alot ok en skuma wiki kende. Alot pod en carrots migrate to ikete mchele. Alot pod en minji kata mana peas michwako maber tinywaso iketo kata mana i rabuon kata mana ringo. Kendo alot bende pod en kata mana cucumber bende inyalo loso. Koro tema nena loso kidienje mang'eny to jiwe uru samuchamo alot ni alot ber. Unyise kendo tinde CBC king'iyo syllabus ipuonjo gi nutrition. Alot miyo eyesight ni bedo maber, idongo maber, tuoche bedo mabor kodi, kendo kata mana pien del bende bedo ma healthy. Koro ka ji te ojiwe to okiko bedo alot achiel bende tuguru gi alode mopogore opogore, ukete gik mopogore opogore mondo ong'i godo. To kiku bed impatient kode, chieng' mokwongo nyalo golo, chieng' mar ariyo to consistency kusiku kete pile uramarama nikech ka kochamo alot maber to vitamins mwawacho ka vitamin A, iron, zinc ok obi yudo malong'o. To ka oyudo malong'o to dongruok ne biro dim chien. Kendo ng'ieuru anena gimiluongo ni appetite suppressors. Nyathini omadho soda, ochamo lollipop, koso ochamo juice, omadho juice mang'eny moko binyewe duka giki meke chupa. Kendo koso chamo biscuits. Koso kotimo gimoro mabete nyise ni madha dhi ng'iyo ni biscuit. Tiek tiji na dhi ni peremende. Koro ng'eni kong'eyo ni katimo gimabete miya peremende, koro ng'eni to kade katimo gimabete dak miya alot. Nyise ni kitimo maber ta dhi ng'iyo ni alot. Mondo koro ng'eni alot ni be kare en gima bedo celebrated. Kaito hapa ni kaka jonyuol bende wang'e ne conversations mo have kata kaka wawuoyo kuom chiemo mopogore opogore. Ido ka janyuol maduong' wacha ni eyano kacha malot ok an nyathi otenga kod weche makamago. Ntiere kodhi ma wapidho kuom nyithindo gi ma bende ok dhi maber ahinya kod nyithindo kaka gimedo dongo. Thothne gitimo gik ma watimo ok gik ma wawacho. Omiyo wang'e ni kaka wabehave bende kaka wachiemo ka wantiere e alwora mag nyithindo gi. Daktari aneno ka sawa maya wang'a. Wawacho ni ngima makare mar nyathi matin mondo wawuogi atamalo 22 cha nyaka wane ni nyathi oyudo gimiluongo ni variety. Kendo ka nyathi medo dongo to koro variety meke kidienje meke chiemo oyudo 4 kuom 7 mosebedo kwa wacho 7 ka fulo nango vegetables, fruits, njugu kata mana njuke, obed tong, obed chak. Kendo tugi chiemo mopogore opogore mondo ing'i ni to en chiemo mane ma nyathi ohero, to en chiemo mane mantiere gi reaction. Kitimo kamano, kibedo patient kendo kiloso gi nyathi to wadhi achieve gimiluongo ni optimum nutrition mag nyithindo matin higni 5. Paro ni ng'ato dwa yudi nyalo yudi kanye Dr. Phoebe? Wantiere KMA Plaza Upper Hill, kacho chande 5th floor. Makwa dwari to kune mwabie. Biuru kuno. Ero kabana nya daktari Amor mokalo keda duoko ni ero kamano mathoth kuom biro puonjo oganda wa e yore mopogore opogore kaka wanyalo rito nyithindo kod chiemo makare e ndalogi mapod gitindo nikech mano e mise mano e foundation. Kamano. Ero kamano nya daktari.
Ne daktari marwa Dr. Phoebe, erokamano mang'eny ne jago picha marwa Lea, waduoko ne erokamano mathoth ne jogo mochung' ne duol Kevin, kachiel kod director na Bob Wafula, erokamano ahinya, producer na Pape Chokoth, kachiel kod in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka, to seche ma pod otin no, seche ma igole chathuno no kanyo, mwachako godo, ti observe, ing'iye, inene, kaka odhi to bang' dala ariyo ikelo machielo, bang' dala adek ikelo machielo, mondo mi obed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, orite masane.